Nyakoromogi en sa dek mar otieno. Chenro en mar oimore intiere wang' sa mar yudo weche manyien ma mesa ma kao kendo chungo weche manyien olosoni gi lak sechegi. Wantiere kod mathoth jogo magin jochiw thieth medo wacho ni gibiro dhi nyime kod ng'anyo magi kuonde thieth mag Mission Hospitals. Mago mosebedo ka konyo oganda bende koro ng'ur kaluwore kod chudo monego bed nosemigi kod piny owacho ewi okumba mar thieth machon mar NHIF. Bende wantiere kod weche motenore kod mbolea ma bandia. Kambi moro e gwenge mag Thika ne koro yie ni chal ni gintiere kod kethe weche mag keyo mbolea mago ma bandia. Ka jopur bende koro kwani ka intiere gi mbolea ma pod en ma bandia ma pok itiyo godo, inyalo duoko mondo mi iyud chudo. Wantiere kod weche mag pi mapong' e gwenge mopogore opogore pacho kaendi e kinde ma koth medo chue. Ka bende weche moko mopogore opogore gin mago mag siro weche mag somo e kaunti ma Homa Bay to kod yango chenro mopogore opogore mag dongruok mopogore opogore pacho kaendi. Nyakwaro mga jwang' magi to kod mamoko magi weche ma omiyo pek. Government has withdrawn the manufacturing license for KEL Chemicals because investigations are going on. Piny owacho owito oko lesen mar kambi mar KEL Chemicals to nonro yango ni mbolea miloso gi kambino ok ochopo e rang'iny madwarore. The primary outcome expected of this major conference is the commitment to reducing the public wage bill to 35% of revenue. Piny owacho chano duoko piny omenda mitiyo godo e chulo jotich mag piny owacho nyaka tamalo 35 mar yuto mar piny. Riwruok mar lakteche KMPDU oneno ni pod ng'anyo margi biro dhi nyime kata bedo ni counties buogogi gi riembogi e tich. Nyakoromogi erokamano kuom yiero Ramogi TV odhiambo masani. Laiga ma tudruok duto gin mago moyaw wari 360 achiel kachiel e YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV. Bende yudo achiel kachiel kokalo Citizen Digital kama goyo kod mbaka kendo miya pachi. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko maro en Wilson Ochuka. Bed kode chakruok nyaka giko. Lakteche pod oramo mar dhi nyime kod ng'anyo kata bedo ni moko kuom counties ochako chungo gi e tich kendo buogo tengo lwetgi mogo. Riwruok mar Kuko olero ni ng'anyo makama pod biro dhi nyime kachakre yo manyien nyaka jotije mamoko mochuno e ute thieth biro riwre kodgi e ng'anyo. Kaka jafwambo marwa Millicent Adhiambo lero, piny owacho pod oramo ni ofuke otuch kendo ok onyal chiwo dwach lakteche e yor medo gi osara. E odiochienge mar 30 kawuono, ng'anyo mar lakteche no bagi e boma ma Kakamega kani otelnegi kod jagoro maduong' mar KMPDU, Davji Atela. Ng'anyo no ne ochakore e osiptand kaunti ma Kakamega nyaka apis gavana Makono kama ne gitero e andika margi mar winjruok e kindgi kod sirikal. Riwruogno mar lakteche KMPDU mani kod jokanyo ma 7,000 oyango ni ok bibuogi kod sirikal ma onyonore mar tiyo marach kod lakteche ma kar winjo ywakgi to lando chungo gi e tich. We are saying that we will not be intimidated. The governor said that if you're not there today 8 a.m. he'll sack us. We are on the street now. You can give us chokers letters. You can give us sacking letters. You can hit us with canisters. You can shoot us with bullets. But we are saying we will maintain this with death, with sweat, with blood and with tears. Kai county ma Kiambu, tend county no ochungo sach lakteche mosebedo ka ng'anyo kendo lando thuolo mag tije kar lakteche duto masani ni ng'anyo. The County Public Service Board is hereby requested to commence recruitment and advertise vacancies for positions of medical officers and specialists and consultants, among other health services personnel, inclusive clinical officers and laboratory technicians, to provide services to the citizens of Kiambu and other Kenyans. That the county government of Kiambu shall with immediate effect cease third-party deductions from staff salaries for remittances, for membership subscriptions on behalf of trade unions, namely KMPDU, Kuko, KNUMLO, until further notice. Jakomar Kuko Peterson Wachira
Bende oyango ni jochiw thieth duto te matiyo kaka jolony machiwo yedhe nego rem e kinde bero, anestheticians kod jolony marito jotuo mohewore biro chako ng'anyo margi chieng' wuok tich juma manyien, gino mabiro ng'iko chutho chenro mag thieth. Monday, all the anesthetists, all the critical care clinic officers and other specialists will cease working. Jatend jotije mag piny owacho Felix Koskei to kane loso okoni sirikal sani ofuke otuch maonge omenda maginyalo golo mondo gimed ne lakteche mak mana chula 70,000 ne lakteche magin jopuonjre kata interns. The economic situation that we have in this country is very dire to everybody, all the sectors. Even the entire workforce may not even get an increment. It is a discussion. And that's why His Excellency the President said, let us live within our means. We contacted SRC, and SRC did their normal professional analysis. And they said these interns really qualify, or they can be paid 70,000 per month for 12 months. And then they get their license, and they can now go out and even earn $1 million or 500,000. They can get jobs. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Kapod nitiere weche mag thieth, midhiero mapek osechako nyiedhore ute thieth mag Misen kaluwore gi kwan mathoth mag jotuo ma sani yuore kuondego nikech ng'anyo mar lakteche ute thieth mag piny owacho. Ma timore kinde ma bende ute thieth mag Misen ywak ni piny owacho ni kod gopgi e bwo okumba mar thieth machon mar NHIF, gino ma ketho chenro margi mag reso jotuo e yo makare. George Aoko nigi ler mathoth. Sani kaka jo doctors nitiere e migomo margi ok en mayot kodwa kaka jogo mantiere e tich mar chango jotuo. Tend kar thieth mar Mission mideno ni Krista Marian Hospital mantiere kaunti ma Kisii koro ywak kaluwore gi midhieche masani gi kale ka gitemo konyo kwan maduong' mag jotuo masani chopo e kar thieth no. Ma en kaluwore kod ng'anyo mar laktache manie ute thieth mag piny owacho. Achiel kuom midhieche magin godo en piny owacho rem chwalonegi omenda mar okumba mar thieth mideno ni NHIF bang' chiwo thieth ne jotuo ming'ado pesano. Sani wapong' kendo kata kama wanyalo kete jotuo tamoa nikech jotuo mwayudo koro ng'eny mohewa. To wakwayo ni jo NHIF gi jo government mondo o release pesa magin go ne jo NHIF mondo jo NHIF ochulwa mondo ayude kaka wanyalo ng'iewo yedhe kendo wanyalo chulo jotich e wang' sa. To kata kamano kikuthoe delniu biuru mondo wakonyu. Nonro mar Ramogi TV ne oyango ni kwan mathoth mag jotuo yuoro e kar thieth no, kuma jomoko nindo mane corridors kaluwore gi onge mar nafas ei ute mag jotuo. Nilikuja hapa siku ya Jumatatu Krista Marian, mama yangu alikuwa mgonjwa. Nikakuja nikapata ni kama wagonjwa ni wengi katika hospitali ya Krista Marian. Tukashughulikiwa tukiwa emergency. Hadi paka ikafika Jumanne tukapata kitanda tukawa admitted sasa kwa ward. Krista Marian sani opong' to kato pong' kamano to pod wan gi thuolo mar konyu. Ber mondo kata kibede e corridor to teka ne yudo chang kikitho e yot. Ywak mar jotuo mane wayudo kanyo en ni piny owacho wuog oko mapiyo mar neno ni gitieko midhieche mantiere e sekta mar thieth. Tunaumia sana na magonjwa. Wengine tuko na kansa, baada ya kutibiwa, atutibiwa. Hatuna madaktari ya kutibu sisi. Kwa hivyo haki ya madaktari, tafadhalini serikali, fanyia bila madaktari panataka. Mimi ningesema tafadhali madaktari rudi kazini, vumilia, maybe mtapewa pesa. Na mimi ndio naona ni maoni yangu kwa sababu sisi wagonjwa tunasumbuka sana. Tunataka mtu hudumie. Hospitali za Mission Hospital zinasema NHIF ijawalipa, hali yao ni ngumu na wao kupata madawa. Zingine huwa tunachukua kutoka nje kozi hawajiwezi. Ma timore bang' riwruog bishops ma jokopere chwalo ng'ur kaluwore gi okang' mar piny owacho rem chwalo omenda mag NHIF maromo shillings bilion 2 ne ute thieth mag Mission kata bang' chiwo thieth ne jotuo.
President iko na pesa ya kulipa madaktari. Sijui ni sababu gani madaktari hapana livu. Na madaktari ndio watu wanatuweka hapa. Manani ya watu ni daktari. Kama mlipi daktari tutafanya nini? Omba serikali yetu ya Kisii County, Gavana Simba Arati washirikiane na Mheshimiwa Ruto, watusaidie at least madaktari warudi kazini. Si eti pesa zimekosa, lakini ziko ni ile serikali haitaki kushughulikia mgomo wa madaktari. George Aoko, Ramogi TV. Kadhi weche mag mbolea mabande ya piny owacho mayo kambi mar Kels Chemical lesen mar tich kawachore ni kambi no ne uso mbolea mabande ne jopur kapod nonro dhi nyime. Jatend migawo mar pur Mithika Linturi olando mae kinde mane olimo kambi no ma nono gimomiyo mbolea ogunde matara ma ok ochopo kar rang'iny madwarore ne ous ne jopur. Ka otenore kod jotelo kod jota tije mawuok e apisi maduong' mar Okwach Kich, jatend migawo mar pur Mithika Linturi ne ochopo e kambi mar Kel Chemicals mantiere boma Mathika e kaunti ma Kiambu mondo mine ogo kogno chenro madhi nyime e kambino. Ne orwake kod achiel kuom meneja mar kambino mabende osebedo kaloso mbolea mabende ochako chenro mage higa mar 1972. To tok goyo kogno kendo go Pixen kambino, jatend migawo Linturi ne olando magi. Government has withdrawn the manufacturing license for Kel Chemicals because investigations are going on. The blending plant for the fertilizer is now closed, and this is treated as a crime scene from now henceforth and until the investigations are over. Linturi wacho ni piny owacho ok bi golo chudo moro amora ne kembe manomiyo rak mondo bine olos mbolea ma nengogi olwar nyaka chop gitim nonro kendo gitiek nonro ewi wachno. We will make sure that whatever money that we want for all its supplies will not be disbursed until we have established and we are able to know who to carry the blame. Linturi bende okawo thuolo mar kwayo jopur mabende nonyiewo mbolea mabandia to pok otiyo godo mondo mi oduokgi ka giyudo chudo ewi mboleago. Korka korgi jogo bende gin jochung' ne kambino ne oyie kod ketho margi kendo yango ni gin bende gidhi nyime kod timo nonro. There was a problem during the packaging. It is not that it's a manufacturers, it's not that it is fake fertilizer as the tale has been told out there. It's an issue of just the composition and the packaging, and that it only happened during a period of time. That is from the 5th to the 10th of March. Magitimore zima jatatije maduong' e dwero mag piny owacho Joseph Kimote ne ochopo e apisi maduong' mar Okwach Kich mondo mine ondik dhoge kutenore kod orak manentiere kind NCPB to kod kambi mar SBL Innovate mano bende ne osebedo ka keyo mboleago mabende wacho ni gin mabandia. Kadhi nyime duol machung' ne ng'iyo sara ma jotij piny owacho SRC olando chenro mar duoko piny kwan omenda ma piny owacho tiyoga e chulo jotich osara nyaka 35% mar yuto mar piny owacho higa ka higa kochopo higa mar 2028. Jakom SRC Lin Mengich kod jatend migawo mar tije piny owacho Moses Kuria wacho ni piny owacho tiyo gi $1 trillion mar budget mare chulo jotich kende higa ka higa. Gin mayo omenda matin mar chwalo chenro mag dongruok. Kuria bende okumo migepe mag piny owacho kuom keto koke winjruok mag osara mong'ere kaka CBA. Chris Owino nigi ler. E okenge mar keto tenge omenda moromo no chenro mag dongruok, piny owacho chano duoko piny atamalo mar omenda ma sirikal tiyogo e chulo jotich mage osara nyaka atamalo 35 mar yuto mare kowuok e atamalo 47. Jakom duol mochung' ne ng'iyo osara mag jotij piny owacho SRC Lin Mengich oyango ni gichano keto e tim chenro makamae kochopo higa mar 2028. We formally announce that preparations are ready and are upbeat for the hosting of the 3rd National Wage Bill Conference from 15th to 17th of April at the Bomas of Kenya. Ladies and gentlemen, the primary outcome expected of this major conference is the commitment to reducing the public wage bill to 35% of revenue, in line with the provisions
of the Public Finance Management Act 2012, and we target to achieve that by 2028. SRC lero ni piny owacho tiyo kod omenda maromo trilion 1 higa ka higa e chulo jotich mage osara, gino maduoko piny omenda mag siro weche mag dongruok. Our wage bill currently is 1.035 trillion. Our revenue collection is at 2.2 trillion. It may interest you to know that over the last years, as presented earlier by Commissioner Munyonjo, our public wage bill has consistently remained above the 35% wage bill to revenue threshold, implying that it has been and continues to be fiscally unsustainable, thus shrinking the resources available for development and other priority government agenda. We cannot compromise development because development is not for us as public servants. Development is for the 53 billion who are the people of this country. So therefore, other than just cutting on our expenditure, looking at our productivity, looking at our processes, we are also going to really focus on ensuring that we maximize revenue collection. E bwo chenro makamano, piny owacho chano dino rode mag mibadhi, tiyo marach kod omenda mag jopiny, kaachiel kod ng'ado oko moko kuom omenda mag malang' ne jotije piny owacho. SRC wacho ni chenro makamano dhi konyo piny owacho kungo omenda maromo bilion 80 higa ka higa. Guarantee that 80 billion extra will be added just to the road sector, year on year. Then we could restart a program that has got a very wide multiplier effect on many sectors of our economy and in the quality of living of our people. E komachielo, jatend migawo mar tije sirikal Moses Kuria olano ni winjruok duto mag sirikal kod grube mag jotije ibiro timo e bwo apisi mare. Bring them within my cover to stop all these profession-focused CPAs. Then we can have equity and we can have consistency. Otherwise, utamalizana na madaktari, then another sijui wasu, then teacher, then what? I am really going to crack the road. Going forward, only my ministry is going to be responsible for negotiating CBAs. Because we are the HR experts of the government of the Republic of Kenya. Romo makawuono biro ndalo machuok kende, motelo ni galamoro maduong' mar ndalo adek, e wi osara mag jotij piny owacho madhi chakore wuok tich juma manyien. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho ne yango biro chielo bunge duto mage pacho kaka achiel kod bunge mag le. Jatend piny Kenya William Ruto yango mako lero ni mano en achiel kuom yo mar duoko piny kedo e kind jopiny kod le mag bunge. Jatend piny William Ruto yango ma e kinde mano yanga chenro machudo ne jogo momonj kod le kaunti ma Laikipia to kod e Kenya. Mondo migepe yangi kuonde le ma le odakie bunge kod kuonde ritogi kagolo chik ne jatend migawo malimbe Alfred Mutua kod jatend migawo malora Soipan Tuya mondo yang kendo keto andika kuonde duto kendo yango kwano omenda madwarore ne chenrono. Kaluwore kod jatend piny chiedo mabunge go onego rume thuolo mar higni 5 mabiro. Pale nyuma tulikuwa na matatizo, askari wetu hawakukuwa na equipment ya kutosha ama vifaa ya kutosha. Tumeweka mpango ya karibu bilioni 25 kununua equipment mpya ya polisi wetu na walinda usalama. Sasa niko na equipment ya kutosha. Hawa wakora chuma chao kimotoni. Familia maromo 150 e gwenge moko 4 mayudore e location ma Central Karachuonyo e kar chiemo bura ma Karachuonyo pio olo dare miechgi kaute mag dak moingo 100 bende pi oketho mok nyal chak dagi kendo kaluwore gi koth madhi nyime gi chwe gwenge mopogore opogore pacho ka. Familia go sani koro jot e Simbi Dispensary gi ywak e wi chandruok ma gineno higa ka higa kendo giseyo migepe mag piny owacho kuom rem tieko chuth wach masira mar oulano. E location ma Central Karachuonyo gwenge 4 magin gweng' ma Nyaola, gweng' ma Kamuga, Kolonde kod mano ma Kosano, sani otimo ataro ma okel kod pi oula kaluwore kod koth mapek madhi nyime gi chwe kod gwenge mopogore e pacho ka. Mier mathoth e alwora ni sani koro pi olworo ma oketo diere kendo weg gi pi osedare miechgi ka gidhi jot Simbi Dispensary ka mwandu gi mathoth mag udi bende pi oseketho kendo ma en midhiero ma jopiny gi osebedo ka neno kuom higni 4 sani e kinde ma koth chwe mang'eny e pacho ka. Ka higa to wadaro wabiro wakam
wabedo gi shida gi nyithindo seche moko wakampe school to yudo ka school be koro nyithindo yawo nitiere school kanyo koro kama ji ringi dhi chwe wigi onge chuno wan wabiro e hospital kama koro watie ka sani ni koro wakwayo sirikal ni kony ma wadwaro moloyo ahinya ok en miyo wachiemo to wadwaro ni sirikal koyie to barnwa pi ma kamsero sika to gima konyango ni mondo kopi amalo to omol kodhi nam waol gibide kamp kila saa gi nyithindo gi suna sani wadang ni gi nyithinde bethewa jamni kata ka inga mancho nigi kata rombo moro kata madiel moro kama di kwae diel onge nikech ioro pi e kori e hospital Masimbi mine dhi nyime kod gero ute makojolo magidwa chako jote kachiel kod nyithindgi bang' ka pi olose daro gi miechgi ka nitie kata mana utegi mag dak ma bende pi oseruombo piny ka jopiny gi ywak ni pi mawuok e aora wach tende kaachiel kod aora Kibuon ema osebedo ka hinyogi higa ka higa. Saka pi opong' higa ka higa wan wadar wakwayo sirikal mar county kachiel gi mar sirikal maduong' mondo yiyo barnwa pigni wawe dag ni higa ka higa gi nyithindo kama wadhi gi nyithindo pile ka pile otamowa sani kata yuto mwanyalo yuto onge kama wayutie ka pi opong' to waringo wabro kamp Simbi dispensary nikech tite kaka an gi nyathi ma ja higa bich kaka na timra onge gi nyathi gi rombo nan be nodhi kaka na timra onge. Jopiny gi masani koro pi osedare miechgi ywak ni masira ni oweyogi kod lwetgi nono nikech kata mana puothegi bende pi ywaro kod cham e igi ka giwacho ni chiemb kony ma osebedo ka imiyogi e kinde ma pi odarogi e miechgi ok nyal konyo tieko chutho wacho ulano. Waseneno chandruok mang'eny jothurwa waseneno chandruok mang'eny kendo litnwa kabisa sani higni 4 ka wadang' ni adang'a koni gi koni adier kane pi odonjo mokwongo nwaweni berbere nwaringo manwa kamp ndalo cha nwa kamp e Simbi Primary School. Sirikal winje ywakwa waseywak higni 4 winje ywakwa mondo ine kaka itimowa barnwa urupi mondo pi mainyowa ni adier ka wakamp kama wan chiemo gi matimonwa onge nikech chiemo kokel en chiemo matimango makalo ng'ama konyowa en ng'ama onego barnwa pi mondo pigni oyud wang'e odonj godo kuma onyalo dhiye. E kambi kama koro gi joteni ngimagi ni kama rach mokalo kaluwore kod onge mag chope maginyalo tiyogo kod onge mag gigo maginyalo tiyogo e rito ler ka ruoth mag gweng'ni to kwayo sirikal mondo yie okonye familia gi. Ute chiegni 150 mobedo affected kendo moringo mobiro ma wantiere godo kamp kaeri to sani wadwaro kony mar weche mag tuoche mondo wane kaka jowagi nyalo geng' tuoche manyalo chandogi e kamp ka wadwaro yedhe kata bende chiemo wadwaro kata kopo ni wadwaro ni permanent solution to jowagi nyaka yud gimoro ma gichamo. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ka dhi weche mag siasa moko kuom MCS mag county ma Nairobi mag duond bura ma UDA koro dok ne gavana ma Nairobi Johnson Sakaja ka giwacho ni oonge kod ketho malong'o. Jotelo ne osiemo wang' tend od bura mar Senate ma bende osebedo ka manyo gavana Sakaja mondo chopi e nyime mar duoko weche moko ewi kaka omenda osebedo ka tiyo e county no ka giwacho ni Sakaja ler kapamba. Kanyo telne kod jago oporo margi Mark Mugambi MCS olero ni Sakaja osetimo lokruok makare ma bende osemulo ngima oganda. Magi timre seche ma od bura mar Senate ogolo chik mondo gavana no chopi e nyimgi tok Sakaja panjo ne moko kuom romo mage. We've seen the governor being responding to the Senate, just like I've mentioned earlier, more than 10 times he's been there. We've seen other governors, rather we've not seen other governors being summoned to the Senate. We've not seen the governor for Kisumu, Anyang' Nyong'o, being summoned to the Senate. We've not seen Orengo being summoned to the Senate, among other governors. So our question is, why just the undue focus in Nairobi? Nya koromo gi report ma Nairobi no kawo godo yweyo mokwongo kata kamano kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth e chenro mar Oimore. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100 kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100 kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa nikaniambia dadi toa
toa hiyo usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mahali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi. Alafu na mjengo wangu kidogo kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa. Iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Are you ready to turn your Skiza tunes into cash? Dial star 487 star 3 hash. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza chapa. Terms and conditions apply. Ging'wono mar Nyasaye manyisore ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima. Koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero, gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiri uri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Minolep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny ngang. Bedo gi osiepe, gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ino ng'ani? Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari, nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Ushinde chapa in seconds. Ni simple. Ingia gongagonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesi yako. Cash out winnings at your own time. Gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Erokamano nyakwara Mogi kuom medo keto Ramogi TV. Wadhi nyime. Bishop mar kanisa, mana Archbishop mar kanisa mar ACK Jackson Ole Sapit kwa piny owacho mondo okony familia ma njore nodaro kendo dak e kembe masani, kendo jonjore ne omonje kembe go ahinya to mine mokonyore kembe mochando gik mochuno e dak gi mapile pile. Limbe marwe kambi mar Moino mantiere Baringo North nyiso chandruok ma mine medo kalore kod rocho mar arita ka mine adek ma okonyore onge kata chiemo kendo nyithigi pok ochanji. Nyaka biro ne yaw kwan ma familia modar medore koa ji 2,700 nyaka 3,200 ka ji 17 osechwad kod ngima mowito ngimagi ka kembe 4 mag jomodar sani onge kod oganda. Skunde 20 bende oselor. Ole Sapit wacho ni dak e kembe go medo rochore kendo kwa piny owacho mondo donje wachni mondo tiek njore masani timo newa e kaunti ma Baringo. Tumeishi hapa, sai ugonjwa imeendelea hapa. Maneno ya malaria pamoja na homa na watoto pia. Kwa maneno ya ubaridi
pamoja na hata wamama wenye wamejifungua. Ilikuwa ni shida. Mimi naomba ya kwamba rais atekeleze hii maneno. Ya kwanza security. Ndio kama hakuna security, naona ni kama kazi hakuna. Hata watoto yetu tutapoteza tu hapa. Kila wakati tunahama na haya maneno tumeongea mpaka imekuwa hata chafu kwetu, sababu tumeongea kabisa, imekuwa hata aibu. We are also in a technological advanced age. With the technology, we can be able to know what's happening in this country anytime. Surveillance, there is capacity of that kind of surveillance. So we ask the government to make sure that surveillance is enhanced, technology is used to be able to track whatever is happening in this region. And I think that can be able to address the myriad of problems that are affecting us. Achich mitiro ginek ma jatendo bila Simon Mwangi Kariuki biro medo bete remand nyaka chienti chariyo ma jang'ad bura Daniel Ogembo biro ng'ado buchgi. Mwangi Kariuki nonegi gi jonjore kinde manoriko gitima pedha ne kuong' moko puodhi e chiro mar Oyude mayudore e gweng' mar Ariede County ma Siaya. Jonjore 16 go manomaki tarik 13 higa ne osebedo e remand ka girito timnegi nonro mar obwongo mosedo kalore gi ng'anyo mar lakteche. Jonjore go notere nyim jang'ad bura Lester Simiyu mabiro chiwo kaka burano dhi nyime. The state is ordered to conduct medical assessment. If they are able to do so before Tuesday when they appear before the judge, the accused persons are remanded in custody till that time. So Tuesday will be the 16th of April, they will be taken before the honorable judge. Kauka nyodhi County Migori, jaod bura mar County Migori Fatuma Mohamed kod jaod bura manyatike Tom Odege okweda pedha ma piny owacho timo ne kuonde kunyo mula maonge lesen, ka giwacho ni piny owacho nego kony jokuny mula matindo yudo lesen kendo jologi mondo gitim e yo makare. Ni giwuoyo e kinde nyasi machiwo omenda mar Uwezo Funds maromo $1.2 ne grube e sub county manyatike. Jo Juma nigi ler kowuok Nyatike. Jombe ariyo mokal jatend migawo marite pacho kae Kithure Kindiki ne ochiwo chik jatend arita kwe kaunti ma Migori ni mondo koro lor kuondego makonyo mula mabende tiyo maonge lesen. Apedha ni kata kamano koro kelur kawuo kuom kom josiasa e kaunti ma Migori kaachiel kod jokuny mula. Woman rep mar kaunti ma Migori Fatuma Mohamed kaachiel kod jobuno manyatike Tom Odege wacho ni okang' ma piny owacho kawo mar timo pedha dhi thiro nweng'o mag oganda mathoth e sab kono manyatike mabende osebedo mana kayudo nweng'o margi ka kuom kunyo mula. Waneno richo kod sirkal nikech Nyatike ka mae puothwa mwapuro to sirkal loro ni mondo kik wakuny gold to waonge yo mora mora mwanyalo yudo godo konyruok. Gold ema tero nyithindwa skul, gold ema wapuonjo godo nyaka jok manie college, gold ne mwachamo kate ute wabe mwagedo godo. Giwacho ni piny owacho onego keto kenge ma jolo jokuny mula mondo duok piny thog mowuok e kuondego mag mula kaachiel kod manyo negi chiro mok lorogi nikech onge malesen. Aditero wach ni bunge mondo mi apenji bunge gimomiyo sirkal nyalo loro livelihood mar jopiny ma ok gi consider gima jopiny dhi chamo. Gima wadwa kwa sirkal ni ok inyal kelo sanity e field ma onge gimi invest in. Ok inyal kelo sanity e field ma in bende ine gi interest mok konja piny. Omiyo gima wadwa kwa gini ka gibire mining, wabie mining kapok waikore malong'o to wakel mana safety mondo mi jowa matho e bugo bed ni onge ng'ama nyalo tho to giwe jopiny otim mining kaka nyoje timo chon. Ywak nitiere ni yo ma piny owacho chiwo lesen osebed ka itimo e yor akweda. En adieri ni jok moseno license kate onge jathuru ai kata achiel. To kinono background mag jok mimiyo licenses gi ineno clearly ni gin gik ma ging'iewo, ok gin gik mimiyo gi on merit. Onge kaka ja China nyalo biro ma chak timo mining ka under license ma omi jalang'o moro ma biro godo ka. Kwani onge jaluo minyalo mi license. Kada jolang'o gino gwenge. Wagi gik moko matimore ma gigwenye lwedo gi yore mag masoya. Woman rep ni ma Migori Fatuma Mohamed kaachiel jobuno manyatike Tom Odege ne oriko wuoyo e kinde nyasi ma chiwo omenda mar Uwezo Fund maromo $1.2 ne girube e gwego mag Nyatike. Ma
en pesa miolo pogore gi michiwo to ok dwoki ma ofisa chiwo cha. Mar Uwezo Fund en pesa miolo tidwoko. Kwa hivyo jogo duto grube momi wakwayo gi mondo giyie gidwok pesa ni mondo mi pesa ni nyuol group moko mabiro mbele bendo chako yud namna mar yudo ahola ni. Apply go kaka group my first installment makoro miwa wachano mondo watim go development bar group kwa wadhi group kendo duoke kendo gichagi medwa mo. Kawuono wayudo 100,000 kendo 100,000 ni wan gi ohala madhi mbele mar hiring of tents and chairs. Wagombo ni mondo mi kaka jo group wachak wadhi wadongre bedo gi tents mang'eny kaachiel kod kombe mang'eny. Piny owacho kwa mondo koruch oko gope mag Uwezo Fund mane gube ne okawo to dagi duoko. Ni sirikal nyaka tem maginyalo mondo giduogi wuog grube mane gimiyo pesa mondo ji owinjre ka ginyalo duoko pesa. Kamano tamore oningo bed ni grube go wa wave negi pesa ni mondo wachak wamany pesa manyien e government ma kata kidmeyewa $20,000,000 mondo wachak foundation manyien kaka inyal mi grube pesa mondo konygi. Kuom omenda maromo $20,000,000 mag Uwezo Fund ma osebed ka ichiwo e subkontinent ma Nyatike, omenda maromo $17,000,000 kod pok odwoki ka piny owacho dhi nyime kod bandho grube go mane omi hola ni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ka wuok Migori wadhi Homa Bay, piny owacho kaunti Homa Bay omakore gi bengi ma KCB sida yanga chenro mar jolo somb jopuonjre maromo 600 masombe kuonde tiegruok mag tije lwedo manie kaunti no kaka achiel kuom yore mag ting'o malo rang'iny mar somo e kuonde tiegruok ma kamago. Chenro maonge mong'e kaka KCB tujiajiri geno wafundi mang'ula omonyo omenda maromo $24,000,000 kendo jopuonjre go ne okawo 15 kuom wards te e kaunti no. Gana Homa Bay Gladys Wanga gi apisa mochung' ne tayo chenro e bengi ma KCB Joblin Omari ne tele chenro mar sidho chenro e kar tiegruok mag lwedo ma Sero. Kamane Wanga kon dwaro mare en ni giting'o malo chenro mag somo e kuonde tiegruok mag tije lwedo e kaunti no. So in partnership with KCB Tujiajiri, the Geno Wafundi Mangula Scholarship has provided scholarships to youth who have enrolled in various vocational training centers across the county. The scholarship is a matching fund partnership with KCB Foundation, totaling to 24 million Kenya shillings. In other words, KCB, as you have seen from the check, have provided us with 12 million Kenya shillings. The county government of Homa Bay has provided another 12 million Kenya shillings, making it a total of 24 million Kenya shillings. Thuolo mar mila be onge, thuolo mar tugo be onge. Kae ntie mana thuolo mar somo gi tich matek. Wawinjore kanyo koso wawinjore. This program will empower 600 youth through the provision of technical skills across 19 vocational training centers in Homa Bay County in partnership with the county under Your Excellency leadership. Your Excellency, I will be happy that we could also include more VTCs across this county so that we can be able to expand our impact. Riwruok mar mine mag Nyanza ma tie lony mopogore opogore manopany kauno bagoromo mar lero chenro magi matayo tije mar higa mag 2024 nyaka higa mag 2028. Jakom mar pany Betty Adera lero kaka chenro ma kamae ibiro taa kendo kwayo joma mine mondo obed motegno golo duondgi gi nyalogi oko e konyo kelo dongruok ne anyuola. Betty olero kaka chenro no biro konyo e golo chandruoge sekta mag thieth, pur, somo, yuto kod mamoko. Mino jatend piny Kenya Rael Ruto ma bende nogolo mich ma $1,000,000 ne riwruogno kod mino jalup jatend piny Kenya Dorcas Rigathi, jatend migawo mochung' ne weche tudruok kod lony manyasani Eliud Owalo gin moko kuom jotelo mane yore romono kendo nyiso sir margi ne dongruok mar joma mine kod nyithindo manyiri mawuok e gwenge mag Nyanza. This is a testament to their hard work, dedication, and unwavering commitment to uplifting grassroots women. Women must be deliberate and intentional in coming together to share their skills, expertise, and experiences. The association has the potential to amplify the women's voices and to bring meaningful changes to Nyanza, to the nation, and at the global
level. There is no limitation. This event confirms the critical contribution made by women in accelerating development because you set a path for others to follow in addressing social, economic, cultural and political factors that have hampered development in our communities and respective regions. Wadwa ng'iyo ni to gin nyithindo mage manigi rem ma ogiriek oluongi e skunde mopogore opogore kata manie university mathagore nikech weche mag school fees. Sana manyiri iyudo ni koro kosechopo e college, university kata technical college to school fees onge. Koro chune no donje weche moko ma ok ochomo yo mondo yud kaka konyore. Koro wadwa ng'iyo kanye weche mag education, mentorship be, aito gi weche mag sanitary towels ne nyithiwa manyiri. Nyakalondo Maramogi ma en kambi buoka maduong' ma fwambo media services riwruok kod jokanya mamoko nobagoromo matiego jopiny ewi pur kod ohala manyasani e boma ma Ugunja e kaunti ma Siaya. Kane lose kinde romono mano bagi alap ma kolalo e boma ma Ugunja. Jalup jatend Nyakalondo Maramogi Ruth Otieno lero ni romono en mar jiwo josiaya mondo rwak pur kaka ohala. Kembe mathoth mag mwandu mitiyo godo e puodho no chompo kendo nyiso moko kuom mwandu ma gin go makonyo e weche mag pur manyasani. Ka jopur ne oyudo thuolo mar somo chenro mag pur. Johera mag Ramogi bende oyudo thuolo mar twako jolendo magi kaka Kasuku Rafael, Fredi Janam, Min Jackie e kinde mamoko. You see people who have come to showcase what they are offering. It's also a matter of continuity in their business cycles. So it is something to go on in the future. This partnership should continue regularly. If not after 3 months, we can even have it on a yearly basis so that we get the community and even the prospective trainees to know what is available in our institutions. Kaka Nyakalondo Maramogi ne waneno ni ber mondo mi wabed kod chenro makende mar jopur. Wanendo kacha ni Farmers Forum en mar kelo kanyakla oganda duto te mantiere gwenge mag Siaya ka wakelo gi Ugunja ka mondo mi wakel joket mwandu ma bende olonye weche mag pur mondo mi wayud kaka wanyalo bedo kod chiemo makare, wayud kaka oganda nyalo yudo tich kendo ginyalo yudo pesa kowuok kuom lo nikech wacho ga ni lo ema nitiere kod mwandu mang'eny. Lo ema nitiere kod mwandu mang'eny. Erokamano Ruth Nyajimo Nyuongo mar Ruth Ochieng. Kawadhi nyime jatend migawo mar pi Zakari Mwangi Njero wacho ni piny owacho biro chako chenro matiyo kod teko maler mok chid alwora mondo duok piny nengo mar teko mitiyo godo e goyo pi e yawo madongo mag pi e pacho ka. Koloso Kirandich Dam e Baringo Central, Njero wacho ni omenda mitiyo go e goyo pi ne boma ma Cap Barnet chopo shillings millions matara kendo sing'o jodak ni gibiro yudo kony e wi wach pi bang' chakruok mar chenro ma kamano. Njero bende nogolo ng'ur e wi lal mar omenda mikelo kod koso chudo mar joma tiyo gi pi ma ok chud ne pi. Gavana ma Baringo Benjamin Cheboi kod jod bura ma Baringo Central Joshua Kandia wacho ni tiyo kod teko mar sola en okang' ma onego kaw chon ne konyo jopiny yudo pi mapiyo e nengo moyweyo kendo ma ok keth alwora. For us to develop the water infrastructure, it costs money, it costs engagement with the development partners. So one, we want to request wananchi through their leaders to make sure that whatever we receive, whatever we consume is paid for. What we'll do as a government is to make sure that that cost is affordable. Your coming here raises our hopes that every family in Baringo Central and Baringo North shall get water within the closest distance from the house. This is going to be a game changer. We have waited for this for a very long time, and we want to thank the ambassador. On behalf of the people of Baringo North, I want to register my gratitude to the Italian government for reviving this project once again and bringing in a serious contractor that will be able to deliver within the time specified in the contract. Kwaramoga Juang mane makelowa e giko mar kidieny mar ariyo kik idhi mabor ka waduogo wachopo kanyo kod weche mamoko.
Mimi nataka uhakishe moto, nataka uende ukaharibu kabisa. Yani dismantle. Familia ya mzee Job imetawaliwa na chuki, migawanyiko na siri. Kuna story nazisikia hapa mtaani. Story gani? Bintiye Job hasikila mwadhini wala la mteka maji msikitini. Jackson atakupa nini wewe? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Utanifungia mpaka lini? Mvutano kati ya mzee Maarifa na mzee Job utafikia wapi? Ushatandikwa. Jackson naye asongwa na mawazo chungu nzima. Kisa kama mapenzi hapo ndio nyinyi wa kusema love is blind. Yako love is blunder. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. Tazama kipindi hiki cha Hila kwenye View sasa. Hila. Nyakwa Ramogi. Kagi kelo mach machalo marotit timo kotoch. Kamano koseo kamano. Siasa medo makomache county ma Migori. Ng'ama ochilo moloya. Kasawa chacha ni ng'ama opotiyo gi dala. Taneno mana ka gavana emomuoch kawacho ni jok moko siko mani jok moko kotiyo to dala. To en ang'o matek e kind jotelo to sapodi. Chilo nadalo ni ng'ama ber. Kama chwanya kode, ng'ama osebedo senator koyudo governor. Onego ti maber. Mondo yud chuny wach, tudri gi jafwambo marwa Walter Nyambaga. Ka ng'ato denyo, to ng'ama denyo no kilwe rigo. Yini manyo kanitie gimoro to uchamo kod. Chieng' Jumapil, saa 1 kod saa 3 otieno. E Ramogi TV. Kick by. Teacher Beach kocha kore Samuel wakelo ni ngoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yonja wauntie kikubed mabor ya Ramogi nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night this. Okange gimoro tawinjo. Romani ninja the entertainer maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi ako local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach sangwen otieno. Machiegni weche mag tuke nus finals mag tuke skunde sekondar nobedo maliet kendo moro jara mag tuke gi manoyuoro skunde sekondar ma Machakos. Mana kaka James Opondolero, tuke mag finals odiochieng' makiny biro kelo kanyakla timbe mane oloyo higa mokalo e kidienje mopogore opogore. Joloch nyadichiko e tuke mag ukapu mag sikunde sekondari kidienje mar yowuowi Laser Hill othich oko e finals mag tuke mag sikunde sekondari higani bang' tim mar Dr. Agre loyo gi points 65 kuom 58. Dr. Agre biro rakore gi tim mar Agoro sare e finals bang' tim mar Agoro loyo Dagoretti points 67 kuom 44. E kidienje mar nyiri Buruburu biro rakore gi joloch higa mokalo Butere. Tugo mag kawuono mago gi Dagoretti High School. En tugo mapek ahinya to we thank God nyithindo ne prepare maber kendo wan ne wagoyo one game at a time. Ne wa prepare for Dagoretti in the semis kendo koka wadok bedo piny mondo ko wapange for the finals makiny. It was a tough match but we were prepared for this big day because we knew our boys are trained well throughout the year and they are participating in the Coast Basketball Championship and they are topping there. So the experience, the skills they have gathered there became handy today. Joloch higa mokalo Butula nong'ado tiko mar nus finals e tuke mag rugby jotugo 15 koni gi koni kidieny mar yowuowi bang' loyo tim mar Kitondo points 32 kuom 23 e nus finals. Finals biro bedo machala gi mahiga mokalo ka tim mar Butula biro rakore gi tim mar All Saints Embu mane oloyo Lenana points 33 kuom 10 e nus finals. It was a tough game based on the scores. It was a tough game. Having 32-23, it's not an easy semi-final. Yes. E tuke mag handball team mar Moi Girls Kamusinga biro rakore gi team mar Kwatanze bang' team mar Kwatanze loyo Murundiko gonde 25 kuom 11.
E kidieny mar yowuoyi St Luke's Kimilili nong'ado tiko mar finals bang' loyo Saniak gonde 31 kuom 19 kendo biro rakore gi tim mar Hospital Hill. Kawuono wayudo ka ne Kamusinga ne bet tek matin, but watimo kaka wanyalo kendo wagik kama wagikeno, but pod wan kod geno ni kiny wadhi goyo playoff matina ni manyo namba 3 wantiere gi opportunity no maber mar the Lord. Tarajio ya watu wengi ilikuwa ni kwamba kutakuwa na mechi ngumu sana mbele yetu, lakini kwa kukubali kwa wachezaji na pia kushirikiana vizuri wakiwa uwanjani ndio kumetupa huo ushindi. Tugo mawuok gwenge ma Nyanza norinye tuke mag ng'wech mag mita 1000 kidieny mar Nyeri. Jen Gati ma en jegni 19 kendo wuok e sikund sekondar ma Masongo notike thuolo mokwongo kiluwe gi Penina Mukonene mane otike thuolo mar 2. Nilitaka kuwapima mahali wako ndio kaa nitaweza kuwafuata niwafuate, lakini nikaweza kwenda nikapata hawakuji, nikaamua tu kwenda. Finals mag tuke hockey biro bedo machalre gi mahiga mokalo ka tim mar Nyamira magin joloch higa mokalo biro rakore gi tim mar Tigoi ka e kidieny mar yowuoyi Musingo biro rakore gi tim mar St Anthony's Boys Kitale. Joloch manyien biro ng'ere tuke mag okapu e tuke mag sikunde sekondar ka tim mar Agoro Sare mawuok Homa Bay biro rakore gi tim mar Dr. Agre mawuok Kadhowadha Nam Chumbi. Tuke mag rugby jotugo 15 koni gi koni, tim mar All Saints mawuok Embu biro rakore gi tim mar Butula magin joloch higa mokalo. James Opondo, Ramogi TV, Machakos County. Kwa Ramogi kiwe makinyo kitudri kodwa e chendo mar pau tuke nikech obedo kwa toa kod Opondo achiel kachiel ka entiere e gwenge mago mag Machakos komiyo kaka finals chal odiochieng' makiny e tukego. Ka dhi nyime kambi mar Kenya Breweries kawuono golo sir mar shillings milion 10 ne jong'wech ma Kenya kod Malkia Strikers mabiro dhi chung' ne Kenya e tuke mag Olympics biro bag Paris higani. Mari biro bang' kambi no bende chiwo shillings milion 30 ne National Olympics Committee mar konyo Kenya e ikruok ne tuke mag Olympics. Jatije Kenya Breweries Mark On City owacho ni kambi no chuore mar siro tuke pachoka mar konyo rowere tiyo makare gi talanta maggi. Jotugo mano yuore nyasi no nyiso mor margi. Kambi bende nosedonjo nyuruok gi jaloch mita 100 tuke Commonwealth Ferdinand Omanyala. And so today it is my privilege to announce that through our iconic